kinda. Jatend piny Kenya William Ruto yango chenro mag dongruok mopogore opogore kaunti ma Siaya limbe mare ma odhigo nyime e gwenge ma Kaluo. Osingo ni piny owacho mare biro tiyo gi jotelo te mar neno ni chenro mag dongruok ochopo kare ne jopiny e kor gwenge. Jafwambo marwa Ali Abich chako na chenro mar ang'ich welo gi ripod no e yo machal kod ma. Limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e counties ma Kaluo ne odonjo odiechienge mar adek kawuono kama ne olime e county ma Siaya ka oyango chenro mag dongruok mopogore ma bende gato bero ngima jopiny e county no. Ruto ne ochako limbe mare okinyi ma kawuono gi chula Mageta kama ne oyawe chenro mar sola ma oger gi $230 kod piny owacho mamalo. Jatend piny ne okone sola no geto ne jodak e chula Mageta maromo 8,000 yudo stima e utegi ka chenro no bende biro ke chirni ute mag thieth kod skunde manitie alwora no ka oyango ni piny owacho mare oketo tenge $1.3 mag dongruok e kaunti ma Siaya. Tuko na mpango mkubwa ya kuunganisha wananchi wa hapa na stima, na tumesema wakati tunaunganisha watu wa Kenya na watu wa Siaya na maneno ya stima, hawa watu wa Mageta ambao wamebaki nyuma miaka nyingi pia na wao watapata stima safari hii. Jatend piny bende ne omolo ka chud bura malego usonga kama ne oyawe kambirego chele ma Siriu Rice Mill ma oger gi piny owacho ma Siaya kendo bende ne oketo mise e gedo machiro manyasani ka chud burano kod chako gedo magute manego gi oyweyo. Jatend piny ne opako piny owacho ma Siaya kuom gero kambirego chele no kama ne okoni migawo mar pur e pachoka biro konyo piny owacho ma Siaya e yudo chiro mar ochele mar kedo kod joblek ma hinyo jopur. Mimi nimekuja hapa kuungana na James Orengo, gavana wenu, kwa hii muradi ya mambo ya rice mill hapa Alego Usonga hapa Siaya. Hii kazi county imefanya ni kazi ya muhimu sana, wapigie makofi. Katika mpango yetu tunataka kuwasaidia wakulima na mambo matatu. Ya kwanza, tuhakikishe ya kwamba nyinyi kama wakulima mko na mbegu na mko na mbolea ya sawasawa kwa bei nafuu. Jatend piny ne otene gi jalupne Rigathi Gachagua kod jotelo mamoko e piny owacho mane okoni piny owacho mar Kenya Kwanza biro nywando oganda jo Kenya te e chenro mag dongruok ne jopiny. Na sisi tumefurahi tumefika hapa na Mheshimiwa Rais katika ziara ya maendeleo. Na rais wetu amefanya vyema, amesema Kenya yote tuungane kwa sababu Kenya ni moja. Na ndio siku zilizopita amelete huyo Opiyo Wandayi katika baraza la mawaziri. Wewe bwana Wandayi, weka stima pahali yote Kenya. Lakini ndio watu ya nyumbani wa kuamini. Anza nyumbani. Jotelo e kaunti ma Siaya ne okone gibiro medo tiyo machiegni kod piny owacho mar Kenya Kwanza mar neno ni dongruok ochopo ne jopiny e kaunti no. Na ile pesa ambao umetupatia, ulisema mambo ya accountability na value addition, tumekuwa tukifanya na watu wa agriculture na irrigation, wafuatilie hiyo pesa uone ya kwamba hiyo pesa imetumika kwa njia nzuri. Adieri kusoka dieri. Ile kitu metaja ya Yala Swamp, hii shamba ya hapa Yala Swamp, tumeongea na wewe, sitaki kuongeza. Najua utafanya hiyo kazi. Nataka niseme kwamba we are grateful for the projects that you have given us, and especially the Lower Nzoia irrigation project. Hiyo project itatusaidia kwa mambo ya sunflower, itatusaidia kwa mambo ya pumpkins, na itatusaidia kwa mambo ya mchele. Jatend piny odiochieng' makiny biro tieko limbe mare mandalo 4 e counties ma Kaluo gi county ma Kisumu kama odhi yange chenro mag dongruok ma opogore. Ali Abich, Ramogi TV.